Functions mag counties from national neno okethre kapok orumo. Nitie functions moko mapok obiro i counties ma wa trust no the government mantie sani ma national kotero the functions, to pesa biro bedo mang'eny, nikech ka functions obiro, to money will follow those functions. And then the other thing manyalo wacho en another challenge mane nitie other than that one, nitie no expectation mar jopiny ne en very high, to pesa manyalo address that one is not commensurate. Koro onyalo mana kwayo the governors mantie sani mondo gine kaka ohala nyalo bedo, ginyalo choko osuru to supplement pesa ma 15% mondo gi address the issues mag expectation mag jopiny in terms of service delivery. The other thing en the youth ose cry about talents and talents and talents and talents gin go to they are not being addressed effectively. I hope no the governors modonjo manyien will pick up the matter from the governors mochoseo. To gima duong', philosophy mar ma Kisumu en tich tire. Jo Kisumu wacho ni tich to tire mana within city is okay. Koro the second now sa gikwayo Onyong'o mondo to mang'o odhi in the Owuog e oko odhi mar town. Villages, yes. Orengo, governor ma Siaya bende njokelonwa philosophy.